Windono ni pesa mar SHA ok konyi kata principal contributor. Ere kaka obiro konyo dependents mag contributor. Ahinya to wang'eyo ni sani e kinde mano gole duafe mana kise wacho ni nowach ni jopuonjre gi winjo bedni koro ndikore mano e bwo janyuola. To kuma mar thieth mar SHA bende ji osebedo ka ywa kinde ka kinde. To bende nitiere skunde moko ma koro wacho ni jonyuol bende iseyo e wach makamae. Adira nitiere kanye Maureen nikech skunde moko wacho ni waseyo jonyuol kaluwore ni janyuol oro nyathine skul. Kosoro nyathine skul to oko yange yo makare ni nyathini nitiere kod tuo moro kata condition moro mowinjo be ni inono matut. Nikech wang'eyo ni skunde mathoth e pacho kae e kinde ma irwako nyathi e skul to winjo bedga ni keto wanyalo wacho ni en data moro kata chenro moro ma yango chal mar ngima mar nyathini. Tiyudo ka oledhi moro tindo donjo janyuol dhi mana e osiptal to chulo mana pesa matin to ngise ni ketna seika kata ketna stamp ka to gik makamago bende hinyo jopuonjre e skunde magwa. Kanyo to winjo bedni time ang'o jonyuol e pando gino mahinyo nyathi adira kata tuo ma nyathi nitiere godo koluor ni seche moko koyange to skul nyalo tamre rwako nyathine. Maureen. Number one, we adwok wach SHA. Kwayo jonyuol ni waketura keta maino wa register. Mondo koro in mamondi bed gi case kiwacho ni na register machulo to kokonya. That matter can now be taken up. Inyalo yudo kata mana refund mari just in case ni SHA noko konyi gik machalo kamago kik wawe mok register nikech mano kore gima sirikal oseketo okawach no ber senyisi kacha ni SHA is a very complicated instrument kata mana system monego be ni rito oganda to frustrate oganda. Number 2, iwacho adiera ni samoro kwatero ga nyithindi school timi mondi fill that medical report to anyise mona daktari ni ket na rubber stamp. We do such things anyway. To paro ni kata beba ni watimo gik makamago it is not right. To ka in gi nyathi ma adiera ni gi case an underlying case moro e ngimane kita gini ayanga Joyce bro resi kabisa nikech koro jopuonj gi kibro deal gi nyathi kong'eyo ni nyathi makamae to need this kind of care. And these things we used to do them anya paro kata kane wantiere primary in very remote areas. To janyuol nyalo biro to nyisi japuonj ni nyathina ni ume chwerga. We used to do cross countries. Moro ma uwuok to ringo mabor and then uduogo, you know. It is for the safety of your child. It is not so that your child just gets the school and goes. It is for the safety of your child. Koro it is just important ni kitero nyathi school ngamuta bitero nyathi school onge. But just be very sincere. Nyithindo moko tiere man gi asthmatic attacks. Joyce, they have a way makataka dressing onego beni gitimo. Tiere nyithindo ma maybe an epileptic tuo mar ndulme nyaloga atake. These are things we should make obvious. Nikech ingeni kiketo kata nyathi miwacho ni nyathi ni tuo ga gi ndulme. Jowetene now will be able to ng'eyo kaka relate kode konye. You see, wan gi nyithindo ma odak gi ng'ol makaka bende gina nyithindo ma bende they also need that safety care. They need the safety. You understand? So magi gik moko monego beni wa reveal so that we make life easy for these children. Kiki ka nyathi titere school tingeni en gi something underlying tipando kisepando to koro ka nyathi otho to kendo koro you are fighting the school. It is our responsibility. Na nyisi ni this thing